Wadhiani nyime nyako Ramogi wang'i motende gi weche mag chik omenda. Bura ma kwedo chik mar omenda ma higa 2023 koro ibiro winji tarik 13 kod 14 dwe manyien mar 9. Joal buche adek mawinjo burano kotelnegi kod David Majanja ochiwo ler kaka ibiro taa burano e romo mokwongo mar ng'iyo chal bura e doho. Doho kata kamano nyiso jata tije matelo mochung' ne gayo nengo mag mauta e pachoka EPRA Daniel Kipto mondo yang gimomiyo kuwinjo bed ni kume bang' ne odhi mbele kod ng'ado osuru mag mauta kada bang' doho ne kumo chako tich mar chik mar omenda. Nyaka gie sani buche maloyo 10 osechwale doho mar kwedo chik manyien mar omenda ma 2023. E bura mar kwedo chikno manochwal kod seneta mabusia Okiya Omtata ka odwaro mondo spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi mar od bura mar Senate Amason Kingi odwok penjo e nyim doho e wi kaka ne opwodho twak mar chik omenda. Ne oyudo apaka kane okwede doho gino manokomoro Okiya Omtata. It's a very sad day, my lord, and it is something that we should not take lightly in this country. Otherwise, there is no point for rule of law. If the speakers of parliament can cheat in this court and the judges of the high court sweep it under the carpet, what are we dealing with? Duol mar okinde pachoka LSK podo mako chung' motegno ni osuru ming'ado jotich ne gero udi manengogi oyweyo en ataro mar chik. Retrospective application of the provisions of Section 84 of the Finance Act creates a difficulty on the taxpayer because it imposes an obligation both on the employer and the employee to deduct 1.5% towards the housing levy. Salaries have already been processed and paid. Kagitwere record LSK e bura, telo mochung' ne choko osuru e pachoka KRA kod okil Kimani Kiragu mochung' e lo Attorney General onyiso LSK ni onge kama chik owache ni osuru mar udi ok ni kare. I have to say that the petitioners were not parties before the Court of Appeal when the petitioners are now part of consolidated petitions there. So it cannot be that you can separate them for present purposes because they were not before the Court of Appeal. There's no difficulty in the implementation of the Act. And even if there was, my lord, you have in several instances stated that difficulty in implementation of a specific provision cannot override the main objective in implementing of the same. Therefore, on that particular issue raised by Council for LSK, we submit that. E kinde burano jata tije mar kambi magayo nengo mag teko e pachoka EPRA Daniel Kipto omi chik mondo chop e doho en owuon kendo duok penjo kaluwore ni ne ochayo chik mar jaal buche Mogoro Thande kendo ne odhi nyime lando nengo manyien mar mauta kata obedo ni doho ne ochungo chako tiyo mar chik mar omenda. Piny owacho nyocha noyudo fungruok e wi chikno bang' doho mar apil wito oko kum manoket motelo kod doho mamalo mane tamo chik mar omenda ma 2023 chako tiyo pachoka.